Irio nadeja hera mar penj laktar machiegni penj laktar. Matena Ruth Otieno kenda mor mokalo mar bedo kod odiechieng' makawuono. Kinyalo paro odiechieng' manyoro ne wantiere kod twak nantiere kod wele studio ka kane wahingo odiechieng kansa e piny ngima. Kaka Ramogi TV ne wamakore kod piny ngima mondo mwang'e ni to ere kaka oganda wawuotho kod weche mag thieth, ere kaka gimanyo sir kata support kowuok kuom family, anyuola kachiel kod osiepe to ni winjo mbekni mopogore opogore. Kawuono wadhi nyime kod twagni mak mana ni kawuono wadhi keto maino e survivorship. Tiende niya tok yudo thieth kata seche ma yudo thieth ere kaka survive kaka jagono mantiere kod tuo mar kansa. Amor mokalo ni wenda ntiere studio ka ayena mondo mi akwanga rwak wendo na mabende en daktari wa bro bedo bang' nyerere machuok to kata kamano ma en jalwenj kansa. Ibo nyiso nyingi machiegni penj laktar? Erokamano, an iluonga ni Charles Angila Owuor. Migori County, Rongo Sub County, Kwaro Village. Yes. Erokamano ahinya. Kawuono wadwa go mbaka kotenore kod weche mag survivorship. Moro kapok wadonjo kanyo inyalo nyiso ni in ne intiere kod kidieny mane mar kansa, noyude okang' mane kaeto wabotude kod twak kata puonj ma daktari dhi miyowa odiechieng' ma kawuono. An jako winjo kabedo matuo 2024 ka agolo lach to yudo ni remo moko nitiere iye ei lach koro nachich ni to en ang'o bang'e achako wuoth kadhi hospital, the nearest hospital marwa mar Kwaro Mission Hospital. Kanyo manotimna ultrasound magi gola oko gitera mondo adhi ane daktari maduong' Kisii level 6 ato natamora dhi kuro adhi Aga Khan Migori. Koro gitimo tests magitero nyaka Kisumu moduogo kaeto adhi aneno daktari Galaxy Kisii, Dr. Raymond Ayugara. Koro en bendo timo thieth kanyo ne waparo ni en prostate cancer but nwayudo ni en tumor growth madongo e bladder malach. Koro norifaya to Kisumu madhi Dr. Opondo Synergy Hospital, that's private hospital. Remember timo MRI, timo CT scan, mane en ready to mondo thiedha to noyudo ka pesa netin. Koro abiro Kenyatta. Ma abiro Dr. Ikol, a urologist, Kenyatta National Hospital. Koro timo na bero mogol gino mano 1st November 2024. Koro kadok dala to chako duogo kendo jako timo bero mar ariyo 2025 dwe mar tarik 16 dwe mar ang'wen. Bang'e to tera radiotherapy. Radiotherapy ne onge Kenyatta na this MP Shah. Koro kuro timna sessions 33. My doctor mane nitie kanyo Dr. Primus Ochieng ene manong'eya mor ni no tiyo koda maber ma watieko sessions gote kaeto omiya break matin mar dwe achiel adhi dala chaka duogo ato giketa chemotherapy. Chemotherapy is a bit tricky kech en a lot of challenges and the side effects gik mabiro malawore gi thieth ma koro chako affect dendi. Koro tek samoro imedi remo, samoro yokichiem, gik mang'eny moluore. Koro atieko circles maga auchiel. Circles auchiel goting'o 12. Circle oting'o ariyo. Koro ka gin auchiel to gin 12. Atieko maber matieko tarik 4 dwe mar 12 higa mokalo. Koro sani congratulations. Thank you. Otimore maber itieko gite. Amor mokalo ni daktari wasechopo e studio
Dr. Primus Ochieng asewacho ni nyikwara mugi nyingi kata kamano kaka oganda luo wacho ka pile pile ni ng'ato ulore kende okidoko wenda ahinya to machiegni kende penj laktar. Erokamano Ruth. Koro niluonga ni laktar Primus Ochieng, koro an to dala kucha Kano kar Nyamasaria. Koro wathiedho jo hospitende ma private to gi ma government e Nairobi ka. Koro wathiedho ji kuonde tuoche ma tinde chando ji miluongo ni tuoche ma kansa gi stima to gi chemotherapy. Erokamano Ruth. Tudoko ni okini wenda ahinya to ne jogo ma koka nene odiochieng' ma kawuono olony mokalo e thiedho tuoche mag kansa kidienje kata yore mopogore opogore. Ji mang'eny winjo kaka bire penj laktar ka to giwacho ni anonena gi Dr. Ochieng kod weche makamago. Daktari, kawuono daher mondo waket maino e weche mag survivorship. Iyudo ni samoro jatuo owuok e osiptal ka nitiere kod karatese mawacho kacha ni isetieko thieth, kaka koro Charles wacho ni notieko circles gego duto te, to tok mano en ang'o gini madwarore mondo mi jatuo ng'e kata kaka jatuo nyalo ritore? Erokamano Ruth. Koro tuo mar kansa en tuo mopogore gi tuoche moko gi. Mar achiel, kiyudo diabetes tithiedhi athiedha en diabetes ne, to omako mana kar ma i-control go sugar mar dendi. Kansa en tuo ma kata ka en e iyi, kata en kar pancreas no, kata en mana kar blada mari, kata en e prostate mari, onya wuok kanyo modhi obwongo ni. Onya wuok kanyo modhi e tiendi. Koro mano en achiel mar tuo mar kansa. To nyalo timore samoro amora. Kata kuthiedhi sani bang' higni 30, pod onyalo wuok kama nothiedhe cha modhi kamo machielo. Kata onyalo chako duog kanyoe. Mar ariyo en ni thieth mar kansa kaka Charles osenyisowa en gi side effect mang'eny. To side effect mar nyalo timore sani sami thiedho no, kendo en gi challenges mang'eny. To nyalo biro kata mana higni 20-30. Molo to kaka thieth ma Charles nodo mar radiotherapy no, onyalo kelo complication higni madhi kata 20 kuom chieng' mane othiedhi ni. Koro ng'iso ni kansa en gima chalo ni kodonje dendi to thieth ne ok rum. Nyaka ibed machiegni gi laktar nikech onyalo duogo kata side effect nyalo biro. To side effect kobiro be nyalo keti mibedo mana tuo mana kaka kansa nyalo keti. Koro ng'ata ma nigi kansa sama iseyud gi tuo no kata osethiedhi ma thieth orumo, nyaka pod laktar neni mondo timni follow up, ocheki. Nok ocheki mondo ong'i side effect mabiro, nyaka ocheki complication mag thieth go. Koro e kama survivorship donje koso kanye ma koro survivorship donje ni in ng'ama pod ok wawach ni utieko di kabisa, iluongo ni you are still surviving, you are a warrior. Dakteche pod neni, pod in kar thieth. Kata ni daktar ok mi thieth, to daktari pod cheki, timo ni gimiluongo ni surveillance, ng'iyo ni to shida biro, kansa no nyalo biro, koso complication ma treatment go nyalo biro. To kendo gima waneno kabisa ma duong' kuom survivors en ni sama dhano osetieko thieth no, ji mang'eny bedo gi luoro kabisa. Iyudo ni ng'ato nothiedhi gi tuo mar kata mathuno, manotieko thieth maber mane kata stage 1. Sasa miwinjo ni rem nitie tiendi, ipano obire tiendi kano. Iwono osechikore. Sasa iwinjo ka wiyi bar, ipano osechikore wiyi. To kata mana stage 1, pod nyalo pondo machak duo kendo. Koro ka jotuo mang'eny gin gi ngima mar luoro kabisa. Gin gi ngima mar luoro ma sasa ma owinjo gimoro to ng'e ni tuo no duo, kata tuo no kama ne nitie modhi kama chielo. Kaluwore gi thieth ma sani nitiere, ji mang'eny chango kendo ji nyalo chango madag ma tuo rum e dendgi. Gima koro chako biro bang' kaka nawacho en gi kaka side effect no. Kaka jo mwathiedho ga mang'eny, kaka Charles nothiedh gi radiotherapy, inyayudo ni bang' higni 6-5 ochako bedo ni remo neno kachako wuok kanye kalo oko ne. Mano ka Charles nigo ka nok ong'ise, onyaparo ni gino duogo, kata gino oae kama ne nitie kalacha to ringo dok kanye kar cho. Onyabedo ni kata kar cho wuono magi gin side effects. Magi masar. Kama nwathiedho no, nyabedo ni sani koro remo chako wuok, koro chako layo remo. Nikech gima notere mokwongo i daktari ne en layo remo. Kochako ne to bokawo nang'o, tuo no duogo. Samoro res manoket ka nodhi
mochope chokege, oyudo ka chiemo moro wuotho to ang'o matimore? Otur, nikech chokego obedo mayot yot. Radiation nodonjo kanyo mabet otimo nade? Okethogi. Ng'ato nyalo paro ni kansa moduogo emodonjo e chogo makoro oturo chogone. Kar en mana radiation manotimni cha ema noketho. Koro miyo ng'ama nigi kansa in a survivor. To survivor means ibiro gi plan mar in nyaka bed ni neno daktari chako cheki to kibo wacho ni bo chopo kama koro laktachi ok cheki, ibiro cheki e ngimani te. Moro kapok wadhi e yueyo yena mondo mi aduogi Richards, wachonwa kacha ni seche mani yudo thieth side effects kata kaka yath ne tiyo kuomi bende koro nomiyo oyo dendi sasa ma obiro kod weche mang'eny mopogore opogore. En ang'o gini mani winjo tere kaka ni manage gere kaka ni survive side effects mag yath? Erokamano Ruth. Ana agone Nyasaye erokamano. Nyasaye oserita tuona ni. Sama nase ng'eyo na tuo mar kansa. Ana wuon na yiego. I accepted. No chanto family mara, especially my wife. No ko believe ni an gi tuo mar kansa to ka oneno kaka an gi teko gi chir embo chako obiro ma ojoina. Gima lich miwuoro en ni I accept ni in gi tuo no. Kata chake wacho ni ok in kendi ma intiere kode, nitie ji mang'eny ma bende ang'o ni kode. Koro iero thieth ma daktari oketo ni kendo imuonyo yedhego kaka owinjore. Kendo iluwo informations momiyi, pieces of advice momiyi, kaito iwacho ni gi hera. Koro hera no ano ka en gimoro ma miyo ng'ato bedo gi geno. Ka in ge joma luori oheri tino ka in gi geno moro midhi go to the next level. Family mara osebedo very close. Ayudo ka koro gi used to it. Koro kubogi ahinya. Kata mana osiepena gi relatives maga osegi kama koro asenyiso gi ni an ongi maluo aluoro. Aja chir. Koro chir emaduong'. Chir emaduong'. Kata kamano pok inyisa kaka ni deal kata kaka ni handle kod side effects mag thieth. Ibro nyisa bang' ka support mar family bende en part kata en achiel kuom yore ma onego beni wawacho ni survivorship plan. Kata kamano kwaseka oyeyo ka waduogo to wabodoga ne kod survivorship plan ni en plan machal nade. Ni ok ni koro rumo kata kose thiedhe onyalo bedo rumo to nyaka imed wuotho kod laktar nikech yath mokete dendi radio mokete dendi kod weche makamago nyalo duogo kod effects mopogore opogore. To en ang'o monego bed ni timo ka giduogo kod side effects mopogore opogore. Gi kanyo no yena wakaw yueyo ka waduogo to abro dhi nyime. Seche mwakaw yueyo orna ote SMS namba na mar SMS en 33600. Ang'eni apar rana wuon nikech an alamo ni Nyasaye orit na jaoda mar ariyo to kapar jaoda mokwongo. Nyasaye akwayi an akwayi ni mondo ing'wonna. Refisha ushinde. 50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better.